Ang'o momiyo un jodolo un un bias kama? Ha? Ni ji yalo mana kaka Paul nowacho ni ng'ama ok ti ok onego ochiem. Mano e gima ji yalo. Ng'ato be kiyale, Muma mawacho ni Nyasaye ong'eyo kata kaka winy chiemo to gionge puodho be ok gipur. Mano ang'o mono uyalonwa joma onge tich? Un uyalo mana kaka joma ok ti ok onego ochiem mono Paul owacho. Kijende gi ukaso mana gi kik uterru. Ang'o mono ube somonegi e wende mamit mano ogo gi Solomon omera mapako nyiri yawa to encourage joma chuo ahinya ahinya kijende magwa. Waweuru bedo bias jomuma. Bias wawerego uru. Hmm?